Sifuna nenore kama dhi medore bang' nyiso ogaye mar ODM Dr. Oburu Oginga mondo omany jagoro mare. Wechegi ne obiro kata odoko ni galamoro mar ODM ne ok omulo lemo mare. En ote mane ma Sifuna ne temo chiwo? Dibed ni ne otemo buogo tend ODM kose ne otemo chiwo ranyisi mar gwe tawo? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. Mago weche mag jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e kinde romo mar kweth mar Linda Mwananchi chieng' tich abich jumani e kar romo mar Ufungamano House e buore Nairobi. Ma tend Raila ni Oburu siro higni gi te ma Raila otho. Ere kaka Sifuna all of a sudden yudo Oburu ni so mediocre all of a sudden oyudo ni Oburu ni en ng'ama mediocre kabisa to Raila kare nodak kode nang'o higni go te. Kae ti claim ni juok jakom in ema juok jakom ni kuomi. Ere kaka jakom dang' dag gi respect goburu higni 80 kaeto kotho to juoke chier kuomi koro yanyo Oburu. Kod angolo margi mar menyo weche mag siasa, jonon siasa wacho ni Edwin Sifuna oseneno ni keny mare kod ODM osemuonyo pi kendo okelo mana fwere mogik kapok ogoyo oriti. Senator Sifuna nyoro nyo ok wuo gi ODM, be nyo ok owuo goburu. Senator Sifuna nyo nyiso johera mage manyo en go Ufungamano to gi manyo nyalo bet ni nie mbui watch ni osewe ODM. Mano e message ma an aneno. Senator nyo temo wacho ne joherane nyo ikogi. Oseneno ni gini to osekethore, gini osedhi. But joherane nikech joherane ing'e nokwamo kuome kawacho niya ok obi wuok kanyo nyaka obede. Koro joherane ka ema aparo ni an kang'iyo gicha taneno kowuoyo go niya ikre uru kucho waseaye gicha osedhi. Sifuna gima Sifuna temo timo, Sifuna temo buogo National Executive Committee mar ODM. Ong'e maber ni ok odwa nowuogi. Kane Sifuna dwa wuok, dinowuok manogole mokwongo cha. Modhi e party modwaro. To king'iye, Sifuna ok wuog e ODM machiegni kaka ji parono. En ng'ama en nyathi ma chandi achana to pod en nyathini. Wuok ne tek. Weche mag Sifuna ne obiro e kinde ma duond bura mar ODM chano chako winjo bura mar thiche oko e apisi kaka jagoro margi maduong' kaluwore kod ng'eto mar doho mamalo chieng' tich ang'wen jumani. Kaluwore gi direkta maduong' mar ODM Oduor Ong'wen, kuku maduong' mar ODM dhi romo e kor jumani mar chuogo aput madhi chuo kom piny kendo winjo bura mar Sifuna. Moko kuom ketho ma idhi donjonego Edwin Sifuna gin rem chopo e buche mag ODM, jwang'o tije ka jagoro maduong', nyiso achaya tend duond bura mar ODM, chwalo ajenda mopogore kod mag ODM, kaachiel gi luongo galamoro machielo mar ODM e kar romo mar Ufungamano House, ataro kod chike mag ODM. Kaluwore gi weche motegno manyoro nyiso ogaye mar ODM Dr. Oburu Oginga, penjo pod nitiere ka bende Sifuna pod biro yuoro e nyim aput mak mano mar winjo bura mar gole e apisi. Ka ok ochopo, nitiere sanctions midhi tim. Party nyaka duok report nikech wan gi tribunal, political party tribunal. Nyaka process gima timre niya, ODM as a party motelne gi Goburu Odinga nyaka luw process. Koro process ni ka Sifuna ok obiro to gindiko minutes to gikone ne waluonge nikech one of the three stages mar riembo ng'ato en ni nyaka imi ng'ato thuolo mar fair hearing. Koro fair hearing ni en ang'o? Sifuna waluongi ok ichopo. Koro mano also is amounting to gimiluongo ni misconduct nikech oluongi mondo mi fair hearing to kichopo. Mano process one. Mano biro work against Sifuna. Kwan atamalo maduong' kang'iyo to neno ni 60% chal ni Sifuna ok dhi chopo e mbele doho mar party monengo ong'i wach mar Sifuna. To kochopo to aneno kodhi chopo gi ng'ayi ma samoro O ibiro gimibi yal kanyo onge, obiro wuok ka nikech again sechegi koro gima aneno kong'iyo malong'o en headlines kata kwalo, dho ngere luongo ni stealing the show. Onyalo chopo mana mondo wenge te obed ka ng'iye, to ok odhi chopo ka en gi geno moro amora ni ginyalo bedo piny ma gilos gini mayud kama tabu nitie ma pengine kata duoke obed kaka jagoro mar party. Ok ane kamano dhi timore. Jonon weche mag siasa lero ni poni Sifuna orem chopo e nyim aput makamano, okang' makamano dhi miyo ODM loch maduong' e chenro mar thiche oko e apisi. Koro wach moro mani ODM ang'o? So Sifuna be ok nyal wuok e ODM nikech ong'e ni ODM ema ogere. To oseneno the previous ni nchinena Babu na Mwamba. Ong'e ni ODM en party ma kidhiye to ogeri. To kowuok maonge emblem mar ODM to orumo. Emomiyo nyaka obattle legally mondo odong' e ODM nikech ODM no gere. Nikech ji mang'eny kata kweth maluwo ODM ng'eny ma kiwuok e ODM to trust no orumo. Koro okil Sifuna ok nyal wuok e ODM kaka oparono. ODM ni en foundation maloso josiasa. Piny koro oketo wang'gi e ndalo mabiro mar neno ka Sifuna biro chopo e nyim aput makamano kata oyo, kaachiel kod ng'eto ma bura makamano dhi kawo. Dibed ni mae giko mar Edwin Sifuna e duond bura mar ODM kose chakruok mar gwandruok mapek e od joka Machungwa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.